Ma Lolwe Tv, kaka pile, wakelo ni chenro mar Osemoke. Kendo liel, ano mundi makoyo. MC Jakakameга spandita we safu goto miso. Woda bandu. Hey. Woda penge. Woda Kisumu County. Iwacho ni, Ojana chato, baji. Ojana nyamba jana ma. Ikiber, gichekelo mamit, lakini dibedi ngato uta. Inori. An ngamura unge. To ngatiere. Ana machadieri. Ngatiere. Where is your person? Ngatamane. His Excellency. His Excellency. Nguranguma is coming back full swing. Gino mare. Where? Prof Didala. Sani wan gi senator Prof wan. Didala. Iwinjo senator emeritus. Emeritus koso. Prof mane. Sani gani governor Prof senator. Governor Prof tano tena. Iwinjo Governor Prof. Senator Prof jienda. Iwinjo ayecho ni no, ugonji. Account cannot have two professors in serious positions of leadership. Be leadership. ungi professor ni adi. Mbwana. Akuba be professor. Akuba. Professor Achileus. Seminyo ngamilo na Achileus tena. Professor Achileus. Okudonji. Mera. Professor Tom Ojienda. Professor Anyang Nyongo. Iwinjo. Professor Yocho Lwen. Professor Sayo. Koro senator. Professor Sayo. Osemoke. Kendo liel. Ano mundi makoyo. MC Jakakamega spandita safu goto miso. Woda bandu. Oyo. En gima lit ahinya kanyathima nyako Caroline Kangogo. Obila. Majaber. Nigi eyebrows ne. Eyebrows ya kotosa. Nyako maler malisafi. Ni wacho no negore. No negore. Officer debiye Kisumu ka. Wacham reche na mdunga. Nicho biro Kisumu kama with dropper. Sani ngeni Kangogo konyowa. Sani wanyalo konyowa namo. Sani jo macho wanyalo go. Nyita wadonjo safar gachie. Kafyu nika, Kangogo benika. Koro in short. Ngamonego Caroline Kangogo. Onegore koso onegi. Gimonego beni wangiyo. Kimio accident kata kenyo scene of crime. Yes. Ango mineno. Aneno scene of crime. As a inawinyo ninga ballistic expert. Ballistic expert. Kangi ineno koti ni ma bulletproof. Maraila iwinjo. Koro ma bulletproof. Ma bulletproof bwana. Mari. Unda kudonji. Kata ngumo kudonji. Iwinjo. Kingi as a ballistic expert. Yes. Ngamoso mobunde. Iwinjo. Gilisa similira dira chieng. Pokwa neno kumare mono kirore wall e bafu. Haya. Iwinjo. Ngamonegore be tiende obanore kama. Tiende ni kama. Modolo tiende kama. Iwinjo. Monegoro kaulis bunde gogo wiye. With the little experience man go from the United States Ballistic Experts Academy. Iwinjo. United States Ballistic Academy. Iwinjo. Bunde kikao kama macha shotgun. It's a pistol. Yes. Iwinjo. Inange ninge mar jolendo mar bao. Iwinjo. Kose ka bunde cha muketo ka then you cock. Iwinjo. Ogweno. Cock mar gweno. Iwinjo. Kose cock due to the impact. Iwinjo. Ko pull the trigger. Iwinjo ko yuayo. Mo. Trigger ko pull ko do chielo re gi Look at me. Iwinjo. Makoro I'm explaining in diagrams. I'm looking at you. Kose your bullet mo riksaso chodo ni the impact. Ko chodo ni Machine velocity of the bullet. Mano jo mosomo physics. Wangapala high school. Wan jo home science. Ko chodo kama look at my legs. Yes. Nyaka the apart kama because of the impact. Kaito wall kanyo bende remo obuongo de kere. Yes. Mano minano kacha. Nene picha no. Ma eni gibunde kanyo. Iwinjo. Podo mako gi lwete. Tielo ni kama. Tielo be podo manore kama. Muolo buonjo. Iwinjo. Woche ne kingiyo. Podo timo chuodho lwala mana makwar ha. Yes. Kama no be okine kata mana ranyisi ni tielo moro nyono kama timo chuodho. Nitie ngama bago jika. Ubago wa. Caroline Kangogo okonegore. Jaberni nyakoni unego. Imodo wacho beni rest in peace. Police constable. Rest in peace now. Tunego chwariyo. Wuodwa chelo nego. Ago pole ne nini constable Ogweno. Mano to yigo. Wimi wan gi liel. Iwinjo. Do bika. Iwogo Ogweno oter dhok thuro gi marakwet. Iwinjo sani de piny ber. Dhok marakwet mama ni nyocho nigi dichuo masine police officer Mombasa. Nchen gi chuodi. Iningena de nija. Tinde kare mon ni nyuoma oberi nyuoma gi chuodi. Nyocha wacho gino ka. Mon tinde jodoho. Iwinjo. Kiudo. En gi chuodi. Tendaka di. Chiegi jo jadoho. Gimita mo wacho. Chiegi jadoho. Poka wacho ni siega. Omiyo gimong'io ka and issues mag mental health. Yes. Iwinjo. To there was a loophole a DCI. DCI. How long did it take you? How long? Mondo mak mama.
kama mani nyalo bedo traced from Kericho, odhi Nakuru, odhi Kiajuja, odhi Nairobi, onene Kisumu, odhi Kericho, odhi Iten, odhi Uasin Gishu Eldoret town. To nyok nyal make. Tu wacho ni serikali iko na mikono mirefu. Kako mikono mirefu imaka nini? Isando jolupe nam disiayo lingthi. Iwinjo cases moko mathiso thiso ngato kwalo gweno. Omake. Okay, kain koro mama ni serikali iko na military intelligence, national police. Why were you protecting this woman? That was very wrong. Very wrong. Kanyo wasoko bang pinyo wacho ni kamaro wadu. Ni karaia magimoro mako matin. Oganda wala ya kawaida. So. Tomato kora pisa mar pinyo wacho. Yes. And then intelligence wacho ni apisa marubila sometimes intelligence. Yes. Magi protect one of their own. We toka hapo. Wefanya hivi. Kimbia hapo itene. Piti hapo kachok. Chowa hapo nini. Salimia nyongo hapo kachok. Osemoke. Kendoliel. Adamo ni makoyo. MC Jakakamega Spandita safu goto miso. Koro woda bandu. Angeni aspire bedo mheshimiwa. Achungkanye 2022. Yes. Kata kichung dalau. Sani kichung. Okay. Jalango chung langata. Ngakendo machu. Professor Tom Ojenda. Kisumu County. Senator. You are incoming senator. Emeritus. Okay. Aruto Dinga man emeritus. DG. Emeritus. Emeritus koso emeritus. Emeritus, my brother. Bas. Okay. Politics. Jatan penyo wacho. His Excellency. 001. EGH 001 and Joe CGH Much Joe tingeni 001 mama masa kwa mazi 001 Anyang to 054 Anyang to 042 001 42 hapana 042 ubwanga wonya lunga koro igole ma 001 maka uwenego no governor unego boss na pile udona chama ngo ineno kiwuoyo about neguji. Yes. Nitire jamanegi ngimo chiko. Aine 2015. Engamo. 15 lives. 15 lives. Usenege didi. Iwinjo. Kanyo monde. Respect kanyo the boss. Respect the Obwanga. Mar. What about? En boss ni bwana. Kanye muchieme. Ambe en boss na. I'm loyal. Yes. Akia pingo prof. But koche budan 22. Wariti. One kodi. It's okay. Ingi kura kiel. Ne webaga ne wan Machakos. Yes, Machakos. Yatan pinyo wacho nyocho de otimo limbe Machakos. Odhi Kitui. Odhi kanye kendo Makueni. Limbe mar Lower Eastern. Yes. Limbe no duto kinyo picha maduong nen mara yango migep mag dongruok. Development projects. Yes. No de gichopadi. Chopni ariyo. Achiel ne mar nga? Mare? Kaka jatan pinyo wacho. Yes. Mara ariyo ne mar nga? Deputy President Dr. William Samoei Ruto. Dr. Raila Amolo Odinga. Chuma lito kwa nyal mako gelwatwa. In podiri ito dimo ngisi. Ruto is in opposition. No. Opposition mane? Ruto donga upingo serikali. Oda kanye? Nga. Karen, macha residence. Mar nga? Serikali, but just a residence. Raila dongniki Karen ne. Opoda. State House, macha karo Karen, macha residence, macha State House, opoda. In short. Yes. Ndugu yangu mdogo gi ndugu yangu mkubwa. Wacho ne jatan pinyo wacho gi deputy ne. They both took oath of office. Anangeo ni ma jatan pinyo wacho gi jatan pinyo wacho wadgi co-president. Yes, because they took oath of office. The President of the Republic of Kenya and the People's President. The President of the Republic of Kenya no mieli gamla kusono komie. No mieli gamla. Kwa the most. No kwa wache jo maneo nge swearing in. But it was strategic. Swearing in manotim uru. Benomie legama. In fact, baba no hado muma. Notima. Koro. Nyocho jatan pinyo wacho di Machakos. Angomio Kalonzo Musyoka. Yes. Nok mani babo de. Don't matter what Machakos. Iwinjo. Catch us lose ground. Aduangi see for free as a political analyst. Lose ground. Not as a ballistic expert, but as a political analyst. Iwinjo. Ukambani politics. Ngilu ose perform as a governor. Very well. Kivuta kibwana ose perform as a governor. Exceptionally well. Mutua ose temo. Though is overrated. Anyalomie average. Conference center Machakos bwana. Wakamba ni iwinjo pigiwinja saniki conference center. Maningi P to giwinja. Nyocha giwinja. Ngilo sekelo textile industry. So jade gikoriwore. To ginyo Kalonzo. In short Kalonzo wacho no rumo. Kalonzo overrated.
En overrated. Emomi oluo baba safari rally. Ile tiki baba nao. One oluo baba safari rally. Sikusema I will be stupid ivinjo. Kata wetango la dakluwe baba. Wetango weta. Domeno focus. Bas and focused. So Kalonzo realize nia odi bedo relevant beleka. Kwa wakonya na hoyo machia. Because intention wa maduonga ni kina no kaja tan pinyo wacho the Ukambani. Yes. Intention mara ni kelo Kalonzo machiegni. Mwasa temo. Samukelo Kalonzo machiegni okelo wiper machiegni baba. Yes. Samukelo Mudavadi machiegni okelo MC machiegni baba. Ochako kelo Weta machiegni baba, Idi machiegni baba. Yes. Intention marja tan pinyo wacho ni jogi te whatever have nasa mondo jogi oriure tok baba. To kwenye yudo nini gari moro nyako bere nasa. Apeji. Nasa no and consolidated party movement. Jogo donje ODM. Iwinjo. ODM. Para no, para ni ODM versus UDA. Kasi they do the kacha ni UDA ginasa. Ukiwinja ka NASA ni overrated. Yani NASA ni ngufuneri umo. No, awuoyo ka ngao. In short, iwuoyo ka aspiring mashimio. It's okay. But in short, siasa maukambani. Okwanyal wuoye ka wagolo nyi Kalonzo oko. No, poden koda oteku atobedo ni Kalonzo sani wanene ka ngamo bede korchia sani wangiyo ngamiluongo ni Governor Alfred Mutua iwinjo doctor ko sitie ko second term mano ja movie iwinjo ko sitie ko second term no lost movie ko odhi presidency iwinjo president odhi Kalonzo ko tang odhi dara political iluongo ni political obituary iwinjo and oblivion kisungu matoko dong obituary and oblivion in short ndugu yangu mkubwa niko ratiro mara timu limeka mora en ko wuotho gi jatan pinyo wacho. Yes. En mo gaida nikech mano ndugu yake mdogo. Kalonzo Musyoka maen wiper leader ongi ko ratiro mara soko wang ogai maro ODM. Yes, Jacom. He must respect Jacom nikech Jacom. He must. Jacom momeke. Correct. Funding Jacom me. Kodwa chips me. So say me. Osemoke Kedolier anomoni makoyo MC Jakakamega Spandita safugoto ngisa wakalogo de gauri wadenya ke county Homa Bay, the great Homa Bay County. Yes kawadhi Homa Bay wadonye school moro mongere kaka Orero High School. Orero Boys High School moningi nyinge agoro sare wangapala wan kodo jana moro milongo ni Timono Mondi. Timono Mondi ni nyocho trend mokale social media mano jagweng mano ka chamo boka. No. Ibe ni chamo boga kama? No. In fact, ochwada de chiel wangapala high school ni timango. Maja. Okabe wacho TV. Yes, I know gimani timo ne TP. I teach on practice. Jaduong kale moro daro ung'eyo. Gi Dr. Alu. Wa focus. Yes. Timono Mondi. Timono Mondi maja form 3 mochoko cher. Ogo kwano neno kama kati odonjo makati piro chiel kod abich. Omondi audio confuse the chief cooker. One called Jatiedo Malungo ne Jadunga Deal high school. Nyakubedo siye. And ka parents obiro parents ilungo ne open day. Coach Ngamono team introduction. I'm Jadunga Deal. I'm the chief cooker. It's okay. One is a story for another day. Timono Mondi audio conveys the chief chef. Ni excuse me. Deputy principal longi officer sani atudonge kaja telungi hawa kuko we tedo kan mara hiyo orengo the office deputy principal Timono Mondi gilange mane osai kore stand by ya wui just in case dongo mugo dodo kiche odonjo otingo makati 65 loaves yote ya kutosha 65 loaves haya atudongo dugo market penye maduong where did the 65 loaves go to? Donge give me a day divide 65 loaves get 3. Yes wanengene kwa njokwa kichama kata diadi wana kwa njokwa hiyo home science Timono Mondi no chamo boka ya feast principal boka yako yao yako tos or trend for one whole week gipenjo jimanganyo sebedo ka penjo bende ne principal no timo gimakare punishing Timono Mondi kuom lal gimakati prauchal kod abich. No in fact the principal should have encouraged Timon to steal food. Oko steal bwana. Otio riek ni mopuonje bwana. Mamate that is not stealing. Ngamukwalo chiemo mano kujakuo. Mano ngamakech kayo. I must tell you this.
ngama kech kayo koro apenji makati prauchel gabich to ginya wede makati moko dhi kanya gina sawa omiyo japuonjno gubonien ka thank you for your work using your intelligence well to and eat other students low eating school fees yani you're using intelligence intellectual Osemoke kendoli ana moni makoyo MC Jakakamega Spandito Safugoto walor Kiamba Gimagoga the great Kiamba County Kiambu County Kiamba constituency yes mano kama nonyuolo or jaduong Mzee Jomo Kenyatta binge mano biyo Koinange yes mano dala gi mama ngene biyo joka akina Jeff Koinange lineage correct koro ne otim yiero Kiamba wanjiko kawgini gokinyi yes kata bedo ni Jubilee no complain mawa kora no to gimodhi era en achiel ang'o momiyo ugo endere ka gima gini en baba ne piem gi UD apenji baba ne onge gini no mane on goal baba and president are conjoined at the hip at the government level but at the party level kila mtu tuju donge Kiamba no kubedo gi candidate automatically it means you are supporting Jubilee candidates no kwa endorse nino wa campaign nino baba ka campaign ne une campaign chini ya maji no Tuju should come out clearly. Honorable Hon Tuju, Sekjen, should come out clearly and tell the people. Gimoti more Kiamba. Okay. Ija intelligence. Yes. Kaka, ija party maro DM. Mama noti more Kiamba. Kiamba, Gimanoti more. These are two parties. Iwinjo? Uda. Jubilee. Uda nyathi Jubilee. No, the difference between the winner and the loser and Kuradi. 500. About 500 votes. Iwinjo? That is not a big margin. To Gimadu wangisika wuono. Ni for free. Oknikora loko tanga wanejo chama madongo to His Excellency Deputy President Dr. William Samoei Arap Ruto is a good mobilizer. Correct. Iwinjo mara reyo team ne mantie ground strategy. Iwinjo jocha Murathe Giribogo jeni tuko na state ilongo nango deep state. This system 2022 kaji okotang to deep state deep state idhi bagi. Ni winjo gimane babo wino no wacho. Nikane an sirikal to gimane timore Kiamba cha nok nya timore ingi police Matiang'i nigi GSU Matiang'i nigi NIS Matiang'i nigi NYS ang'o mane mono gi manipulate vote tallying kata mana a 3 polling stations kende nikech ma is embarrassing the president apenji Kiamba madala gi jatend piny owacho dala gunda gimone go beduma wacho ka en achiel. The president has lost in I think 3 by-elections. Iwinjo? Adek. Ose lose by-elections. It's a wake-up call. Ruto, Dr. Ruto, nini oro signal, moro, ni buana, kokutang. Niko na Mungu. Nyinyi bado mnajipanga, mimi niko na Mungu na Wakenya. Iwinjo? Wani wachago wakia, wadwange no uru pode kiongozi, wadwange mbolo pode nege. But they must nyaka gilung bura, because president wado Kiamba nango. In thuru iwinjo machade bede bondo do chwadi ya kutosha do chwadi jo piny ya kutosha okabuoni ni babo yom ngeni ugenya oken bondo de bede ni gini no babo yom bondo do chwadi bwa do kwa yie jolupo do chwadi ya kutosha yoto omiyo I think this is a wake up call for 2022 nyaka koro Jubilee strategize to baba should I think ni baba as a political advisor baba should just pull out owere gigi pull out handshake baba concentrate chama apenji kweli pull out handshake osita chilo ni miene pull out handshake owere gigi nino bedi baba is a self-made one iwinjo makaji ariyo mane pia one ginyisa ni ya babo choka cher ochoma wuod Samuel ter ni wuod Samuel anadwa tiyo kodi nikech mokwongo winja laktar William Samuel to nyopwa mokalo niko ng'iyo blueprint mano mar baba towards 2022 mane gi manjo kanya amangono girewore baba nigi dhano iwinjo DP nigi dhano so DP baba oknya dhire kijana monego beni biro ir baba kidwa gweth ti dhir wuoro dhir wuodere makosa onge wuode monego beni dhir jaduong mondo yud gweth so in short support maja mar ODM ge order yes let them work iwinjo they have the numbers koro owe ndugu yake Ruto has money owe ndugu yake Oendo yake ndugu retire bada dhimengwa Osemoke kendolie ana moni makoyo MC Jakakamega Spandito Safugoto ni sodo moso boda mine ma nitie joma inyore we mose mine ma inyore mine ma uso rech
Jodunga Fish Banda, Jubilee, Kondele, Mombasani, Kawangware, mine inyore. Curfew ma 7 onego beni loko bedo sa dek. Kata saa ngwen. Jo inyore. Jo boda watu wangu ya boda yote watu ya bidii. 2022 ikifika kumbuka mimi na nini. Si lazima upige tiki, unaweza piga X. Ambena moso jaduong Kasuku. Nunge duong Rafael Kasuku manu gunya kachkanyo. Kanya plachel ko wan gi manu sip na mangita gidel. Ilongo ne jaduong Charles Akach. Ai. Kichake ndika bono kacha. Manu Charles Akach chiela. What gi DC? My good friend. My very good friend. Kichake ndika bono kanyo bene nitiere mine mudhuro mine bene uso misambi kanyo gi jo boda tag jo kadongo tag jo dabo. Jo Chabera. Jo Chabera be kwa wewe. Uso jo ringa. Njugu ya kutosa rude. Bas. Osemoke kendo liel anomondi makoyo MC Chakakamega Spandita safu go yakajomana mana makinyi kendo Lolwe TV gini en marwa oriti masana.